kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en rush to install Koome. Rush to install Koome. Ndalo achiel kende bang' ka duol mar Judicial Service Commission ne opuodho nying Justice Martha Koome kaka jal buche maduong' ma pacho kae, poni odhi opuodhe kod od bura maduong' ma pacho kae. Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne ochwalo nyinge ne spika mar od bura maduong' mano Justin Muturi, kendo jiwo jo od bura kaachiel kod komiti mochung' ne chike mano JLAC mondo onene gi puodho nying Martha Koome maonge leo moro amora. Odiochieng' achiel kende bang' ka duol mar Judicial Service Commission ne opuodho kata ogwelo Martha Koome kaka jal buche maduong' ma pacho kae, poni ibiro puodhe kod jo od bura. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochwalo nyinge ne spika mar od bura Justin Muturi, kendo jiwe mondo onyis duol kata komiti mar chike JLAC kaachiel kod jo od bura mondo puodh nyinge mapiyo piyo maonge leo moro amora. Mano e thor mar wach e oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar adek, ndalo ariyo kende tok ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oyawo ayanga chenro mar ndiko lope kitiyo kod lony manyasani, ji maromo 6,000 ne osendiko lope maggi ka gitiyo kod lony manyasani minyalo tiyo kod achiel kod sime mari mar ong'we yamo. Ito oboke mar ang'wen, odiochieng' manyoro od bura maduong' kaachiel kod od bura mar Senate ne ochako ayanga twak ewi bil mar BBI, kama jo od bura ne ogolo chung' mopogore opogore ewi bil mar BBI. Ka moko kuomgi ne ok mor kod chenro kata paro mar chuogo ute chung' od bura manyien maromo 70 mane bil mar BBI. Ito oboke mar abich en ni jo od bura okwa mondo onene gitimo vetting mapiyo ne jal buche maduong' kata Martha Koome mane ogwel kod duol mar Judicial Service Commission mondo obed jal buche maduong' ma pacho kae. Spika Justin Muturi nonyiso komiti mar od bura mochung' ne chike kaachiel kod jo od bura mondo otim ne Martha Koome vetting mapiyo maonge leo moro amora. Auchiel nyaka ito oboke mar abiriyo, loso mana e wach motenore kod gwelo Justice Martha Koome ka jal buche maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar abiriyo, piny Kenya nyalo yudo vaccine kata chanjo makedo kod midhusi mar COVID-19 kaachiel kod chanjo kata yedhe makedo maduoko piny tuo mar ayaki, bang' ka piny Kenya kaachiel kod piny Amerika ne otimo twak odiochieng' manyoro. Piny Amerika ne oyie mar miyo piny Kenya yedhe mag duoko piny tuo mar ayaki, bang' ka piny Kenya osebedo kod ywarok kod piny Amerika ewi ng'ano monego bed ni chulo osuru mag kedo kata duoko piny teko mar ayaki e pacho kae, ARVs. Ito oboke mar aboro en ewi pok manyien mar omenda ne piny owacho mag counties ma hiko manyien. Piny owacho mag counties dhi lalo omenda maromo bilion 40 ewi hiko manyien, mano kaluwore kod pok mar omenda manyien ma ne ogol kod migawo mar omenda e pacho kae. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11 en lit kod kuyo ne anyuola, osiepe kaachiel kod oganda duto ma pacho kae kaluwore kod tho mar jandiko kendo jafwamb weche marahuma Philip Ochieng' mane ong'ielo rengo e jumani kaluwore kod tuo mar pneumonia e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Kendo jofwamb weche kaachiel kod jotelo mopogore opogore ne oro otegi mag kuyo kaluwore kod tho mar jafwambo kendo jandiko marahuma Philip Ochieng' mane ong'ielo rengo e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Nyasaye oket chuny Philip Ochieng' kamokwe. Ito oboke mar 12, loso e lweny ma e kind keny kata gender based violence ma kwan gi oseidho pacho kae, to moloyo e kindegi mag tuo mar COVID-19. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon bende oboke ni mar Daily Nation nyaka weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation en ni duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae TSC ne odadho gi ewi wach mane kata chung' mane gikawo mar tamore medo jopuonj osara e hikomo mar 2021 maluwore
kod winjruok mane giketo kod jopuonj e higa mar 2017 kata CBA mar medo jopuonj osara. Kata kamano, migawo mar omenda ne owacho ni ok gidhi medo jotij piny owacho kaachiel kod jopuonj osara e hik omwom manyien. Ito oboke mar 39 gin weche tuke kama lose tuke mag UEFA Champions League semi-final tielo mokwongo kama Chelsea ne owuok amodhi mar gol 1-1 kod Real Madrid e paw tuke ma Santiago de Bernabeu. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar owacho nyimo oboke mar The Standard en ni arrest BBI drama on day 1 of debate. Arrest BBI drama on day 1 of debate. Odiochieng' manyoro kinde mane jood bura ochako twak ewi bill mar BBI, ne nitie ywarok e kinde ma seneta ma Meru Mithika Linturi ne omaki kod obila e kinde machuok bang' ka senators nokwayo thuolo mar mondo gitwag ewi bill mar BBI. Ne omak Senator Linturi, gino mane omiyo Senate Majority Whip James Agri orengo, ta Senate Majority Leader okwayo speaker mondo chung chenro duto mag twak ewi bill mar BBI nyaka we Mithika Linturi. Kata kamano ne owe bang'e kendo twak ne odhi nyime kama iwacho ni jotelo jood bura kaachiel kod senators motenore kod jalup ker William Ruto ne temo mar chocho chenro duto mag twak ewi bill mar BBI odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 4 lose ewi joma mine madito e pacho kae motelo ne migepe mopogore opogore e pacho kae. Joma mine kata wakeini motelo ne migepe mopogore opogore e pacho kae e weche mag siasa, e weche mag ohala kaachiel kod migepe mag piny owacho mopogore opogore. Nyalo nyiewo oboke mar The Standard mondo isom joma mine ma pacho kae motelo ne migepe mopogore opogore e pacho kae, kendo joma mine momi luor mokalo. Ito oboke mar 6 odiochieng' manyoro od bura maduong' kaachiel kod od bura mar Senate ne ochako ayanga twak ewi bill mar BBI kama jood bura kaachiel kod senators ne okawo chung' mopogore opogore kaluwore kod bill mar BBI. Ito oboke mar 7 okil kamaloka mar Ahuma Fred Ngatie ma bende ne olap dhoge ndong' ma pacho kae ne ogolo ng'ur mare ewi gwelo mar Justice Martha Koome ka jal buche maduong' ma pacho kae kod duol ma Judicial Service Commission, ka owacho ni duol ma Judicial Service Commission ne ok otimo duto madwarore mar neno ni gimiyo jochung' duto marom kata fair hearing, ka owacho ni en manoromo bedo Chief Justice jal buche maduong' ma pacho kae. Kata kamano JC ne omiyo Justice Martha Koome. Mano ywak mar okil kamaloka Fred Ngatia. Ito oboke mar 10 loso ewi tho mar jandiko kendo jafwambo mar Ahuma e pacho kae mano Philip Ochieng' mane ong'ielo rengo e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Ito oboke mar 13 loso ewi aput madhi gwelo commissioners 4 manyien mag duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IBC mane ochamo muma odiochieng' manyoro. Aput ni dhi telo ne kod nyadendi Elizabeth Muli. Kamoko kuom aput madhi gwelo commissioners mag IBC oting'o Suleiman Abdalla, Elizabeth Odindo, Joseph Mutie, James Achoka, telo ne kwethni kaachiel kod Gideon Solonka. Magi aput kata panel madhi gwelo commissioners 4 manyien mag IBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 14 doho ma e boma ma Mombasa ne ogolo chik ni senators magin okil kamaloka ok bi yienegi mar dhi chung' ne piny owacho e buche duto mag mibadhi mokwako apisas mag piny owacho, makoro nyiso ni jotelo ka James Agri Bobo Orengo Kong'o Mogeni kaachiel kod Murkomen magin okil kamaloka kendo gin senators ma pacho kae ok dhi bedo kinde mag apisas mag piny owacho ma otere nyim doho kod buche mag mibadhi. Ito oboke mar 14 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon, weche moko e counties nyaka weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama jata kweth maduong' mar Chelsea Thomas Tuchel lalo thuolo kata chances mane Chelsea owito e kinde mane giwuok amodhi mar gol 1-1 kod Real Madrid e tuke mag UEFA Champions League semi-final okang' mokwongo. Oboke mogik
an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en storm hit CJ pick as MPs prepare to approve Koome. Jood bura mopogore opogore ne ogolo ng'ur margi ewi gwelo mar Justice Martha Koome kaka jal buche maduong' ma pacho kae kod duol mar Judicial Service Commission. Ka moko kuomgi ne owacho ni duol mar Judicial Service Commission ne ok ong'eyo regional balance nikech iwacho ni migepe duto adek madito mag piny owacho otelnegi kod jo oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Ker Uhuru Kenyatta wuok Mount Kenya region, speaker mar od bura maduong' Justin Muturi wuok Mount Kenya region, Fred iwacho AG mapacho kae mano Attorney General Kihara Kariuki wuok Mount Kenya region, kendo jal buche maduong' Justice